Wiya ni to bende u encourage gi mar mondo mi gidhi e skul, nikech bende iwacho ga ni knowledge mano mar buk bende ber ahinya nya to ne ng'ama pod pon. Yeah. Nitiere nyiri mang'eny Nairobi ku ma no go through that, to noyudo ng'ama omako lwete mo otimo ang'owa mowuok kanyo mochopo kama entie sani. Koro wadwa ni mondo jogi eki ka nitiere ma pod dwaro dok school, to wanyalo chulo ne school fee mondo odog school. But nikech CBC be oketho gik moko ma koro ng'ato nowe school e class 8 ka pod CBC pok ochakore, to koro sani endi ok onyal dok mondo ochak from mali ali stop. Koro such people wapuonjogi, like an gima ne an go mana miyogi at that time for all this while ni I'm a makeup artist. So nanyalo puonjogi kaka itimo makeup, nikech adwa ni mondo gibed gi gima gin go ma margi ma ng'ato ok nyal kawo. Ma onyalo loso godo pesa, you get, mondo kik odhi ni koro ochako dok odhi bedo manjo boda boda ka omiye 50 bob, ochako oyud nyathi moro. Koro obed ni onyalo timo mano kotimo gigo ne kata makeup ne kata arus, to ing'e ni oyudo pesa. Yeah, koro wadwa ni mondo empower gi. Alafu being ni I'm also I'm a filmmaker, there's an initiative ma wan go sani endi ma is going to help them, because we are going to search talents. What is search talents from a village kanyo e kindgi. Ubi bedo kumanyo talanta kaka mage? Wamanyo ng'ama nyalo act, ng'ama nyalo timo makeup, ng'ama nyalo timo beauty, gimoro amora monyalo timo mondo okonye mondo oyud kaka onyalo dhi somo gino, mondo obed gi gima en go ma mare ma mare ma ng'ato ok nyal maye, unaona? Kasto obro konyo godo nyathine cha te, obro yudo ka obro wuok e step ma entie no mosudo obed kama ber. Maureen, ng'ato nyalo bedo Diana goyo mo Diana, ng'ato nyalo bedo ka penjo ni talent ma kamagi ubo bedo ka umanyo gi e gwenge mage, kaluwore ni ok en mana gweng' ma Maseno kende ema